Jatend piny William Ruto osingo ni sirikal dhi chako chulo okumba mar thieth mar SHA ne jokenya maromo milion 1.5 maonge kod nyalo mar chudo. Ruto loso kano romo gi jotelo mawuok e gwenge ma Turkana e kar jot mare Nairobi. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. E kar jot ma jatend piny okinyi ma kawuono ne en wer kod miel e kinde mane jatend piny William Ruto noromo kod jotelo, josiasa kaachiel kod johala mawuok e kaunti ma Turkana matwak e wi yore mag chwalo kaunti no nyime. E kindego Ruto nosingo ni piny owacho biro chwalo chudo mag okumba mar thieth mar SHA e lo oganda jokenya maromo milion 1.5 maonge kod nyalo mar chwalo chudo makamano chakre juma manyien. Na sasa tumesema wale hawana uwezo ya kulipa hata hiyo 300. Sasa kwa sababu sisi tunalipa zaidi, we have the money now to pay for them, wale ambao hawana uwezo wa kulipa. So from next week, God willing, from next week we are now going to pay for the 1.5 million Kenyans who have no capacity to pay. We will pay for them. So we have changed. And I am very happy that hata kama watu wananipigia kelele wale wanalipa zaidi, lakini that is how we are going to have a nation where nobody has to sell their property, mtu asiuze shamba, mtu asiuze ng'ombe, ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Ruto nomedo bende ni obiro romo kendo twak kod jood bura kaachiel kod governors mondo mi gin bende gichud ne oganda mamoko maromo milion 1. Ruto bende ojiwo jotelo mawuok kaunti no ma Turkana mondo mi ochwal ndikruok mar oganda ne okumba manyien mar thieth no mar SHA. Tumesema kila mtu ajiandikishe. Na unajiandikisha for 2 reasons. Number 1, so that you get free treatment kwa outpatient, all outpatient. Yule mtu unaenda hospitali. Unaenda hospitali. Dispensary, health center, level 3, level 4, sub-county hospital. Unaenda hapo, unatibiwa, unadungwa sindano, unapatiwa dawa. Unaenda nyumbani na usiitishwe hata shilingi 1. You go home. Kopogore gi SHA, jatend piny William Ruto nosingo bero sectors mopogore opogore kaunti ma Turkana ahinya to mar wuoth kokadhe gedo makare mar apaya mar maili 9 Kitale, Kainuk, Lokichar. Apaya mabende nowacho ni biro chiwo thuolo madongruok ne kaunti no. Kaka achiel kuom yore mag neno ni nitie chiemo moromo ne jodak e kaunti ma Turkana, jatend piny William Ruto nosingo mar keto omenda maromo shillings bilion 2.5. Omenda migeto tigodo e chwalo chenro mag kambi mar pur mar Takwel makonye yor kiropi e puothe. Niliita huyu Lomurlokai, huyu Jeremia, na nikaita gavana wa West Pokot. Tuko na maji mingi hapo Takwel, inatuletea hasara huko nyuma. The lake is growing, yet we don't have water ya irrigation na ya nini. So we can do between 50 and 100,000 acres between Turkana and West Pokot kutumia hiyo maji. Singo mamoko majatend piny no chiwo ne jotelogo oting'o keto chenro makare mag thieth kaachiel kod chwalo teko stima e kaunti no. Chenro mowinjore tieki dwe mar 3 higa mabiro. Magi timore matin ne juma achiel tok jatend piny William Ruto romo kod josiasa, jotend din, rawere kaachiel kod johala mawuok kaunti ma Kiambu. Efi Nyakidi, Ramogi TV.